Amosine okwe kamora mora maintiere machigne chendo mar penj laktar kokale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andrutho Tieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa antiere gi mor makende ni wendo wa kendo daktari wa osechopo studio abo mie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye ok en wenda ahinya e chenro ni kata kamano abo mie thuolo mondo mi ohulrenwa kaka joluo wacho ga ni nyaki hulri mondo mi seche migomba ka gijito jingei maber machiegni daktari e penj laktar erokamano Ani lungani Dominic Hamisi Owino, an a physiotherapist, yani Rwecho, gidhok mar dholuo, aeto an jasakwa, Awendo County, awuok Migori. Erokamano nya Dr. Hamisi, amor mar bedo kodi e studio odiechieng' makawuono. Waseng'iyoga Rwecho ne jotuo mopogore opogore yudo ka samoro wang'iyo kata kaka inyalo rwati elo kapo nono tielo ntiere kod chandruok kapo nono ni jatuo osebedo e otanda mar midekre kuom ndalo mang'eny ichako puonje wuoth itimo ne Rwecho kod gik makamago tiende ni fuoni nitiere kaka onego bed ni rieyo kata kamano kawuono daher mondo mi wakotere kod Rwecho mar kanye. Okay. Kawuono Ruth kawuono wan gi topic ma nyasi ahinya nikech en kama ji pok obedo ga gi lony sana gi winjo sana kawuono wadwa thiedho gimiluongo ni na agoko man mokego ni iye kendo ni gi infection koro wadwaro ni mondo koro okego mantiere e agoko ka mondo wagol oko mantiere obo. Athoth ne iwacho gacha ni nyalo oburo wuoka wuka kende kaka dendi medo gore gi tuo tiende ni onego beni wabedo kod physiotherapist lakteche molony e weche mag Rwecho kaka in mondo mi okony oluok kor maber kapo ni nitiere gimoro e iye to mondo mi owuog. Mana diri kabisa Madam Ruth ningeche samoro yudo ni jotuo mang'eny thagore sana kendo gitiyo gi yath mang'eny sana to ok gi muda mang'eny samoro chang ok bedo motegno kata kichamo chiemo to chiemo michamo owinjore bed ni itimo ne combustion to combustion kiwang'e e dendi mondo gol teko en ni nyaka wati gi gimiluongo ni muya miluongo ni oxygen to ka koro yubo ojas gi okego sana to koro miyo koro gigo ok nyal timore yo makare gi dongere wanyalo dendo ni respiratory physiotherapy mane gima wadwa goe mbaka odiechieng' makawuono ikele kendi pime maber mokalo nikech oganda wabedo kod tuoche mopogore opogore idwa ni mondo mi kori obed maler obo bed maber mondo mi okonyi kata kamano kapok wadhi matut aneno kikelo na picha maber mokalo mabo nyisowa obo kama entiere kod kako otiyo kapo nono ni obedo kod chandruok gigo manyalo timore machiegni. Erokamano koro kawuono kaka wacho ni wadwa mana wacho weche mag obo kaka obocha kama entiere obo entiere e kori mamalo koro en obo kendo an gobo ariyo nitiere ma left to gi ma right aito ma iluongo ni trachea kama koro kiywe godo muya to muya donjo godo e obo koro kama koro infection bede nika koro kuonde ma muya donjo gi koro kuonde gi ma koro okego sore nikech nitiere gin gi buche gin go fuke matindo tindo matingo muya koro fuke matindo tindo matingo muya gi gine maka koro ojas gi gokego to koro muya koro ok nyal donjo maber e remo. Emo mi kora ngwadwaro physiotherapy. Kora mo mi dwaro physiotherapy. Physiotherapist mondo koro ogolo kego manitiere yego mondo koro oboi obed ni koro ler kendo nyalo timo tich makare kamano. Omio physiotherapist ni ma en laktar kaka in Dr. Hamisi iseyudo jatuo ma samoro nitiere kod chandruok mar obo samoro kego pongo kore kata oboe samoro pio pongo kore kata oboe idhi timo nang'o idwa gole nang'o nikech iwacho ga nitiere kaka inyalo chiw yath kato konyo mondo mi oluokre kata obed maler mapiyo piyo. Erokamano Madam Ruth koro jatuo ka wan gi jatuo ainano man gitiere gi tuo mar kor kata mar pneumonia kata mar bronchitis TB be kelo ga chandruok e obo TB no bende nyalo kelo chandruok obo to TB kapok wachako timo ni chest physiotherapy to nyaka wakuongo afwenye mwang'eyo ok wanyal time atima nikech kopo ni chake kapok ochako ketalo onya entiere man malo to gi drainage koro nitiere kaka inyalo bedo waketi e kitanda maki koro waseketi e kitanda to nitiere kaka wanyalo pame wanyalo duongo kore ma koro kego mantiere go obed ni koro gigonyore ma gibedo mayot gibedo pipi kane opek
to wago kori matin go kori matin koro bedo ni koro bedo loose mondo koro nyalo wuok oko to koro biro lingana ni kaka en oboma malo to nitiere kaka waketi ka en oboma kati nitiere kaka waketi mondo nindi mondo koro gravitational pull okonywa mondo wagolo kego mantiere ye kanyo all the lungs ma okobedo affected ningeche kuponi en oboma malo ka en oboma malo ni to koro nitiere kaka waketi mondo ridre oboma piny mondo wuog oko mondo mi ngudhe oko koro mane gi mwatime physiotherapy mama kapono ni pok wachopo kama kora dwaro Dr. Hamisi mondo tim physiotherapy mar oboni to nyaka kuong tim thieth ma tim nonro ni enango yes en okay goto entiere kama chal nade to pek maromo nade kamano manyiso ni okay go bende mantiere kor biro ga kidenye mopogore pek gi bende opogore pek gi opogore luore gi level mar infection nitiere samoro moko mabiro ka pipi to moko bende mabiro ka onginore machalo kuon ma kata kifuolo to konyalo wuok mondo wuok oko kamano koro mathoth ne ka ngato pok ochako physiotherapy ni nyaka kuong thiedhe mondi ma yuni chandruok nitiere kama chalo nade koro machalo bur manitiere e lang koro daktari omiyi to miyo koro ichamo yath kendo ichangara karaka kamano okipimnwa ni kidienje mage kata tuo kata kaponono ni ngato nitiere kod chandruok e obo conditions mage mabo dwaro physiotherapy nikech nitiere moko ma samoro bro beda kendgi maber kendgi mane mabo dwaro physiotherapy mar kor sana bronchitis en emo bro dwaro physiotherapy sana ningeche iyudo kokego matimore mabiro ningeche bronchitis obedo kego mang'eny sana koro mano bro dwaro to gi pneumonia bende ka ngato ni godo to pneumonia no bende luore ni to samoro koponi en severe ma advanced man malo kabisa mano bro dwaro kamano mama imiyo ngato to yath bende omuonyo laktache bende oneno koro giwuotho kanyakla kamano ingeni samoro wanyalo wacho ni bronchitis kata pneumonia thoth ni tuo mar pneumonia ji mang'eny ong'eyo kendo kata ka ok wadonje matut sani moro nyalo pogonwa mana ni bronchitis kapono ni ngato nitiere godo obro winjo ang'o e oboye kata obro winjo ang'o e kore manyalo fwenyo ne ni nyaka bede no dwaro physiotherapy mar obo koro mobiro winjo mokwongo obiro bedo ka koro en gi gimilongo ni dizziness wiye rundore ka wirawira kendo obiro winjo ka koro dende oonge gi teko aito kata kochiemo to oonge gi appetite oonge gi mijingo mar chiemo ningeche mondo mi chiemo oti kuomi maber nyaka ibed gi appetite aito appetite no bende nyaka bed ni remo yudo oxygen makare mondo mi gigo te oring kare to ka koro mano ok timre makare tibiro yudo ni koro ningeche obogo ojasore kabisa gi gukego ka koro mano koro miyo koro remo ok bed maber gi oxygen koro mano koro kelo tabu kamano wabo ka uyueyo ka waduogo to kama make godo no emwabodhi godo nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi wantiere kod Dr. Hamisi e studio samoro isewinjoga ka intiere kod chandruok e obo kata intiere gi chandruok e kori imadho yatha tiwinjo ka kori ofundere afunda kori opong e kuma Dr. Hamisi gini bro donje gin jogo ma olonye weche mag Rwecho to iwachonwa kacha ni kare nitiere kaka inyalo tim bende exercise kata orako ne obo mondo mi obed maler kapono nitiere gimoro iye okego kata pito mondo mi owuogi kikisud kata matin This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more.
Ponono ni hero wer mar Yesu Wololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonye *812 *784#. Parni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. My name is Tony Mungai Hutia, Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never walk together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio. Inyalo tudori kodwa e yore mopogore opogore. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #page laktar. Inyalo tudori kodwa bende kokalo yero SMS. Namba mar SMS en 23600. Bang'e matini boyudo thuolo mar go simu kendo mondo mi page laktar. Daktari ni wantiere kidieny mawang'yo ranyisi maka iwinjo ponono ni sebedo kimonyo yath kotendore ne kod tuoche mag kor. Tiwinjo ka pod kori peka. Ne wachako kacha ponono ni winjo kagima ingi ka wira ka chiel kod olo mang'eny. Samoro bende kigamo iyweyo tiwinjo mana kigamo yweyo nikech muya ok donji obo maber. Ranyisi mage bende maka ng'ato winjo to nego bende ochako paro ni onego bende nitiere kod physiotherapist makonye mondo mi agoge oyawre. Mondo punguza okego mantiere ya kanyo. Physiotherapy kamano. Aneno kikelo na picha machielo ka okang'eyo ni nyisowa aneno ka oboe bende pod wantiere godo ka ariyo kendo aneno kaka yamo donjo kata kaka muya donjo kae to machielo ni to ndiher mondo mi wapuonjre godo ang'o daktari machiegni. Erokamano. Koro picha ni nyiso ni kae kama muya donjo godo e yobo. Koro ma yobo. Koro yobo ka wan gi gimiluongo ni alveoli duct. Koro magi openings. Ofuke matindo ka. Koro ofuke matindo gi gine maka koro giyudo infection. To koro gichako develop mucus e iye kanyo. Koro mucus manitiere iye kani kopono develop ka mantiere ni onyalo kata move mochako duoge mama kendo chako duoge mama makoro yud ni koro lang no te obedo affected gi tuo mana jatuo ni godo. Kaka kineno kamuket marating ni kaka kineno manyiso ni koro infection chal ka gima nyalo bedo no chakore ka. Koro kochakore ka to boche gi kuonde malaini gite kuonde gi ningeche koro infection nyalo ringa mogik malo kendo kochako gik koni to nyalo chako criss cross mo chako duogo e lang makoni ni ningeche muya gi kogigika to ma dhi koni. Koro mae pipe maduong' makelo muya ka donje e obo. To koro gikar ka to pogore nyadiriyo. Obiro gi trachea ka to koro kochako gika to ma dhi koni. Ai to eler maduong' miluongo ni diaphragm en emo watiyo kode breathing kabisa. Koro ibiro yudo ni ler ni bende samoro nyalo yudo ni leche gin weak. Ok gin gi teko makare. Gibedo mayom. Ginyalo bedo mayom koluwore gi line mang'eny. Samoro ka ng'ato en diere kaka diere mag pregnancy ng'ato ka ng'ato pek to koro oting'o ich dhi gi malo. Koro koting'o ich dhi gi malo magi te samoro nyalo miyo leche go bedo mawik. Ka gibedo mawik tibiro yudo ni ka koro ok nyalo fuong'o muya maber nikech leche mamiyo breathing go timore maber ok gin strong. Koro ok nyal fuong'o muya maber manyisore ni muya biro bedo e lungs ni kuom seche mang'eny. To kobedo kuom seche mang'eny moko wuok oko to mano nyalo kelo
lungs magi kakoro leche ni mag breathing go are not strong kamano seche ma ngato setiyo kod laktache mokele iri kaka Dr. Hamisi makori wachini onego beni timone physiotherapy kata nego ben wanyalo ketegi wanyalo tude mana matin orako mar kor mondo mikori oyud kaka nyalo gonyore gin ga kidienje adiko senena kaka ni wacho chani tiri kaka iketo jatuo tipa mapama kore koni ticha kipa moko machielo gin kidienje adi mag physiotherapy ma itiyo godo mar neno ni kor ngato kata obo mar ngato obedo maler maonge kod gimoro amora iye. Wan gi kidienje mang'eny mwanyalo tiyo godo. Wanyalo tiyo gi nitiere machines ma wan godo mwanyalo tiyo godo to kapok wadhi e machines to wakuongo watimo ni physical examination kaka ne daktari choori seche ma daktari oori obiro nyisowa ni lang mane kata obo mane mantiere gi tabu ka en obo mamalo to wambe wachako watimo examination mara mwafweny zaidi kako chalo kwa setimo mano to koro wachako wuog oko koro kama osewuok incentive spirometer en gima wamiyo jatuo to ywayo muya kadonjo to ko ywayo muya kadonjo to balls mantiere gi ringo kadhi malo seche ma balls go ringo kadhi malo to miyo leche mag lungs yaore saidi koro ka yaore saidi to miyo ka koro gik mane nitiere ka bedo loose kendo miyo ka koro akoni koro ofuol gi oko to nyalo fuolo gi mogol gi oko mondo koro kifwane mondo bed makare kamano ma wan gi kidienje ariyo wanyalo tiyo gi physical wapama kore to kono fuol to golo ko kamano ko yudo ka jatuo ok nyal fuolo kabisa to kwa setimo mano to wan gi machine wanyalo tiyo godo to waywayo godo gik manitiere yego to wagolo oko ma en gima bende inyalo timo pamo ni daktari nyalo pami apama ma inyalo puonjo ngato kaka itime dala koso en gima nyaka inemiti moro ma iwacho chani ara lokri igoyo gi kono mane nikech gini seche ma obo nitiere obo nitiere ga gi malo matin igo gi kon mane iketo waluongo ni cupping iketo lweti in a position makikete kama to koro ipamo godo kama eyobo mondo o loosen secretion kama intiere no tiere kaka iketo lweti kinyal pamo kama nikech kipamo kama tibro hinyo jatuo koro nitiere kaka kap lweti mondo bed ni koro pressure mantiere yecha ema koro golo hewa to koro kelo vibration to donje makikete ma ochal bakul kamano to keto pressure more obo to dimiyo okego ka gima tiere ka bedo mowere loose kaito to koro inyalo kono jatuo to koro mondo o cough mondo gol gi oko kamano thothne seche ma utimo gigi kata seche ma untiere line mar tich ajogo madwaro physiotherapy kidienye ni chal nade kwan gi rom nade nikech ang'eni jomoko bende kaka winjo wachno odiechieng' ma kawuono ni wache kod physiotherapy mar obo in fact an kor kana waiko chenro niko kana winjo ni kare wantiere ga gi Ruth waro penjo makare emomiyo na dwaro mondo nyis ni kwa Adam ni jotuo te mabiro samoro e hospital breathing exercise kata timo ni orako mar kifua en important ne jotuo go te ibiro yudo kata ka jatuo ma motimne bero kapod entiere kitanda bende biro dwaro ni mondo otimne orako mawacho ni jatuo motimne bero nengeche kotimni bero to seche motimni bero to nitiere yath ma itiyo godo e theater milongo ni anesthesia no omiyo kifua mari bedo gokego mathik koro kingo kego mathik to koro ka koro isechiewo koro isechako chango to samoro mano nyalo deko chango mari koro wantiere ka kod jogo mantiere kod tuo kaka mar pneumonia bronchitis kaka ni wacho cha jogo mabende samoro no timne gi bero to oyudo ka koro okego pod opong'o korgi ma ok nyal wuok thothne jomagi gin ga nyithindo gin ga joma dongo mathoro bedo kod chandruogni manyalo dwaro kony mar orako mar nyithindo nyaka jomadongo gite ginyalo dwaro timo ne gi orako mar kor kamano en gima itimo kuom thuolo marom nade daktari itimo kuom thuolo kolingana gi kaka koluwore gi kaka
jatuo chalo. Samoro kokego en godo mang'eny to inyalo chuno ne mondo watime man ndalo mang'eny. Kata jotuo bende mantiere matuo kabisa mantiere ICU. Mano bende kanyo bende watie sana nikech seche ma jatuo nitiere ICU ok onyal yweyo kende, oyweyo gi machine. Koro seche moyweyo gi machine to koro biro chuno ne koro wadhi kacha to mondo wakonye. Koro kanyo ma koro watie gi machine ma koni ne ang'owa onyaka waywa godo gik mantiere iye ka mondo wuog oko nikech ok onyal timo giko kende. Aneno kikelona picha moro ka daktari ne en ma konyo oganda wa mondo mi opuonjre kaka inyalo konyo nyathi koso ma anidwa ni mondo mi opuonjre godamo. Mane mondo konyo oganda wa mondo ging'e kaka ginyalo konyo nyathi ka samoro nyathi nitiere gi infection kata pneumonia. Koro ma ka samoro koro nyathi ni lang mamalo, obo mamalo obed affected. Koro ma inyalo keto nyathi e position no tipamo kaka na wacho cha titemo mondo ang'owa igol ka en obo mbele mang'iyo mbele to ma bende nyalo keto kendo nyathi ka koro ikete kiume gi agogi tipamo ne kore mondo kego mantiere gi chienne mondo wuogi mondo olor piny mondo okof mondo gol oko. Aito kendo inyalo chenje ka koro bede e bamni mondo ka koro en gi mantiere katikati gi piny mondo wuog oko. Aito ma to koro bo ma piny zaidi koro waloko nyathi ka gimo waloko ataro mondo koro ogol kego mantiere yego mondo obed sawa sawa. Manyiso ni gigi kaka itimo ne joma dongo opogore kaka itime ne nyithindo. Nikech nyathi nyalo ting' ng'ama duong'. Nyathi nyalo ting' to ng'ama duong' ok nyal ting'. Samoro wantiere kod rawera. Ok en ng'ama ng'ungu ahinya to ok en nyathi ahinya. En koro ibiro time kaka ng'ama ng'ungu. En koro ibiro time kaka ng'ama ng'ungu nikech ok nyal ting'e kaka oting' nyathini. Kama. Ne wantiere kama koro inyalo pimonwa ni kapo nono ni ng'ato nitiere kod okego mang'eny e kore to nyalo dwaro ndalo mang'eny mondo mi timne physiotherapy ni mondo mi ogol giduto te. Ndalo kaka di kuom ranyisi ka nitiere kod bronchitis kata ka nitiere kod pneumonia. Kae to kapo nono ni ok ong'eny ahinya be nitiere yo machielo ma ochuno ni nyaka tim physiotherapy ni koso inyalo nyisa sa ng'ato kaka oyweyo dala kaka mar nyithindo aneno kupimo ne jonyuol. Inyalo puonj ng'ato mondo mi ong'e kaka otimo kende. Erokamano. Gima watemo timo ka seche ma jatuo biro e clinic to watemo puonje kata kodhi dala to nyalo timo postural drainage no kende. Nitiere kaka onyalo puonje ni iketo kitanda kama ichung' aito koro kego mantiere no wuoka gi yo mayot kata ka nitiere kende to nyalo kawo around 8 sessions to around 12 sessions kubire clinic. Kamano picha ni kendo koro berie saidi chest physiotherapy kod postural drainage ma inyalo pimonwa kaka gini timo kaka ng'ato nego be ni bedo mondo mi okego mantiere kidienje moko pogore e oboka mondo mi owuogi thuolo mari duto te pimnwa gimomiyo nego kete samoro kama samoro kete konindo ataro samoro kete kolokore ka ang'o matimore. Ruth adwa kono jokanyanam ni koro ka koro pimno pima okang' ondamo kondamo. Koro ma waluongo ne chest physiotherapy and postural drainage for patients with chest problems. Koro kaka ma obo mamalo ni kama nitiere rateng' ni mani obo man gi tabu. Koro ka obo ni man gi tabu to iketo jatuo obedo kako bedo ni otagore matin kodok chien onjigore kodok piny. Koro nikech obo mamalo ni ema obedo affected koro kako yiengore kisepamo koreno ipamo koreno maber magigo bedo loose to gibiro ridore obo mapiny kani. Ka gisiridore obo man gi piny kar kani to gibiro wuok to gidhi e trachea ka tifuro fuole to wuok oko. Tinge nade ni okego gi oseridore daktari nikech wacho kata ni wan gi stethoscope mwapimo godo. Koro kwa kete chest ne kanyo to wabiro winjo ka koro en loose kata ok en loose. Koro mano ka koro timo gimiluongo ni anterior lobe mar obo mamalo. Aito nikech obo to koro posterior lobe man gi machien. Koro ichenjo kitanda to koro ibedo ka koro ing'iyo mbele mondo koro ipam koreno mondo koro kendo gichak giridre gidhi piny mondo gichak giwuogi. Koro to koro middle lobe na wacho ni lobes ka gin adek nitiere upper middle and lower. Koro ka nitiere lower ka koro irido kitanda to pilo bende keto kutingore malo matin e tiendi mondo relax muscles magi ka muscles magi osebedo relax. Koro kisetimo ne breathing exercises ma wacho ka kabisa magino bedo loose to biro wuok koro dhi obo mamalo
mondo gima nitiere no wuogi. Samoro bende nyalo yudo ni koro entiere e bathi gi koni. Koro kikete gi bathi gi koni to koro wawacho ni right posterior segment mantiere gi bathi gi koma right. Koro iketo jatuo koro nindo gi ka en right tikete go nindo gi left. Ai ti pamo kanyo ai to koro gigo kosebedo loose to kendo wuok. Kendo kichak ing'iyo ma to koro en the opposite side mamalo. Bende itimo mano ipamo kendo wuok. To ka koro entiere e mid lobe to kendo inyalo temo ting'o kitanda matin. Kitanda cha nyalo ting'o matin, inyalo ting'e 12 inches mondo ting're gi malo nikech gima watemo wacho ni watiyo gi gravity mondo oting'e malo. Koro watiyo gi gravity mondo konyi. Koro obiro miyo koro kego ka wuok. Koro gini ma en gima kata kisepuonjo jatuo e clinic to kodhi dala onyalo endelea kode modhi kode mbele. Kendo kichako ng'iyo machielo ni bende ma koro ma lobe ma piny ni iting'e 12 inches malo mondo koro omi okego mantiere kani oridre arida mowuog oko kendo modhi malo. Kendo ka entiere piny kaka gin ariyo ka gentiere e mid lobe ka gi piny titing'o kendo 18 inches kitanda mondo dhi malo zaidi mondo konyi mondo drain gima nitiere e kifua kanyono. Kendo the same bende timo ne ma kendo ne ma mondo koro okego go wuogi. Maponono ni entiere kori, entiere obogi malo, gika chien, entiere kaka iduoke mbele, ka entiere kaka iride piny mondo mi owuogi. Kapono ni entiere piny ahinya be entiere kaka iting'o mondo mi oridre kagima odwa ni mondo mi owuogi nyaka mi owuogi. Atende ni nitiere kidienje okang' kokang' ma inyalo ng'iye godo kae to igole godo mondo mi owuog maber. En penj laktar en Dr. Hamisi e studio kawuono wang'iyo yore ma inyalo kony godo obo mondo mi oyud kaka nyalo tiyo e yo makare. Nikech samoro obo nitiere kod okego mang'eny. Isemuonyo yath, isemadho yath to kiwich ka nitiere kod konyruok. Kanyo emonego bed ni chako neno ni ooyo gini adwaro jalony mondo mi okonyi mondo mi igol okego go duto te. Daktari ni mondo mi wang'i ane gima nyalo timore kata to ka ng'ato osetieko sessions gi duto te. Bang'e no after session enang'o kata kamano wamake maka kanyo wayud yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Kidieny mogik kibo yudo thuolo mar penjo laktar kiywa simu kata kigo simu kokale namba mar nitiere TV mari kata SMS 236000. Timo gimoro amora ma inidwaro. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbiana. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba tage tunya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa takitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. We remain professional, focused but extremely firm and ruthless with lawbreakers. Jatend migao mar arita osiemo kweth mar Azimio la Umoja ni obagromo magi e yor kwe ma ok bi kelo kethruok mar mwandu kod rocho ratich oganda. As we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage.
chandruok e obo kate kori inyalo madho yath inyalo muonyo yath tiwinjo ka pod lokruok ok bede ne wawacho kata gi daktari ni kanyo ema koro nego beni iyude lakteche molonye weche mag rwecho kata physiotherapist mondo mi giyud kaka ginyalo konyi. Daktari opimonwa kacha ni nitiere kidienje kata sessions monego beni timone ng'ato mondo mi kore obed maler kapo nono ni okego sedhi mofundore agogi ahinya to nyalo budho to ka ok obudho ahinya kata ka ok gipek ahinya to nyalo kawo ndalo matin. Daktari ere kaka gobeni ritore kata gimonego beni ng'ato timo wacho kata ni after sessions tok kosetim ni sessions go duto te en ang'o monego beni timo ere kaka onego beni medo ritori mondo mi po nono ni nitiere moko machako build up kata okego moko machako bedie to igologi kaka thuolo medo dhi nikech samoro pok itieko thieth samoro bende pod nitiere kod infection mapok orumo. Erokamano Ruth. Gima wa advice jotuo kwasenenogi en ni nyaka koro gitim regular exercises ka gin dala kendo bende kopo ne gin jotuo mantiere gi prolonged medication nyaka gidhi mbele gi yath ma gichamo aito kendo bende nyaka gitim gimiluongo ni regular check up koro kata wanyalo miyo gi thuolo after 1 month bang' dwe achiel gibiro to gichekowa kaka gidhi mbele aito kendo bende wa encourage ni koro gidag kaka jotuo man gi problem mag fwago gidage gibede room ma is well ventilated mayamo kadhe maber kama ok ofundore ahinya aito be kamano. Erokamano. Daktari antiere kod penjo moro ka Okay. Samoro rakruok modwa rakoreno onyalo bedo ni en gi gimiluongo ni gidho ngere ni allergic reaction. Samoro ng'ato nyalo bedo gi ni allergic reaction ni en ni koro samoro kata ka owinjo perfume mager muya mager kodonje kore to miyo nyalo bedo gi tabuno aito ka koro perfume no koseketo okelo gimiluongo ni irritation kifua mari koro kosekelo irritation ma obwogo leche mag obwogo to koro mane ma koro nyuolo infection koro kosenyuolo infection mwa wacho cha koro infection je par kaka no wacho ni onyalo nyuolore kamoro achiel to olandore e gine mamoko go. Wantiere kod simu. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Ma indi Caleb ka ni Kitengela. Machiegni Caleb. Gan gi jatuo. Ma osebedo ka nigi tuo mar kor kaka asthma. To osebedo komuonyo yath to ok odhi gini kata sani an kode ka indi. Koro ere kaka laktar nyalo konya e wach makani. Caleb nigi chandruok daktari. Caleb nigi chandruok to mano asthma wanyalo kony nikech ng'eni nitiere gimiluongo ni asthmatic attack manyisore ni leche to gi obo mari bedo gi inflammation koro kifua ni ok nyal bende koro iyudo muya maber muya donjo maber koro nitiere exercise monyalo miyo jotuo ma bende nigi asthma mondo mi wa strengthen mondo wateg leche mag breathing system margi mondo bed sawa ma gin bende gidwaro physiotherapy mago dwaro physiotherapy kabisa jotuo mag asthma. No kawinjo kikwano gi kidieny mokwongo daktari. Na kwano gini na wacho ni respiratory conditions. Koro na tuto te mag respiratory dwaro. Koro tuna mention mana few kamano. Ayudo ote machielo ka bende daktari ma wawacho owuok Elias Otieno wuod Kindu Bay penjna laktar ni awinjoga ka kora thung katiyo matek thung mar kor thothne wacho ga ni samoro oxygen kata muya ok donj maber to kuog maber manyalo nyiso ni ang'o machando Otieno ka wuok Kindu Bay. Otieno tiyo matek to mondo mi iyue nitiere muscles miluongo ni respiratory muscles. So respiratory muscles gi kitiyo matek ma dendi ojony to giyudo gimiluongo ni spasm. Koro ka giyudo spasm manyisore ni muscles go terni ok ginyal yueyo maber inyalo ywa muya madonjo ma smooth. Koro gima onyalo temo control kikoti zaidi otiatia to miore break. Wantiere kod simb Nyaramba. Hello Nyaramba penj laktar. Nyaramba nada gudi. Nyaramba idhi nade? Ade maber. Machiegni penj laktar. Nyaramba nada gudi. Machiegni. Ade maber ru. Awinji? Ma penjo ne ya. Dhi nyime. An gi nyathina moro gudi no kae. Ko nyathina. Nyathina ni kako pwe. Ginane kore dino ga dina to ger kabisa to kore yuak makatanga manoko winja.
gira gira kabisa. Koro no dinga dinga si mata mang'eyo ko winja inga. Mana kukachi rianyi to tem. Okay. Awinjo penjo mopenjo no. Wawinje maler. Awinje maler. Koro gima timore gi nyathi nyaramba. Gi nyathi nyaramba. Nitiere gimiluongo ni magi sekuot kabisa. Koro mane manyalo bedo ni thago nyathino. Nikech ng'eni diere ma chieng' rieny to onge gi chandruok, to diere ma koth chwe to nyaka kore no bende fundore to gir kabisa. Koro ere kaka inyalo konyo nyaramba daktari? Nyaramba otim nang'o? Koro nyaramba onyalo dhi e hospital machiegni kode mondo odhi otimne nyathino check orange makare mondo wang'i ni to onyalo bedo ni en gima wachono ok en mano. Nikech samoro bende nyalo bedo ni en gi infection kamoro amora, could be a lungs kata mopogore gi mawachono. To gima temo pimo kabisa ni to ochiegni kode. Erokamano. Kaito bende ni ong'eyo ni gini timega mana diere koth. To ok ndalo ma chieng' rieny. Wantiere kod simu machielo. Awinji penj laktar? Daktari to sebedo kata komadho yath to samoro winjo ka gini ka gima dwaro fund kore to ko fundo kore ahinya to entiere dala. Obonge nade ni chandruok kata okegoni nitiere obo mamalo, obo madiere kata obo mapiny. To bende en gima nyalo timo kata nyalo konyore kende dala koso nyako dhi ir laktar. Mondo mi ofweny ni en obo mamalo kata obo mapiny to biro bedo matek. To onyalo fwenyo bende ni en obo mamalo kata en obo mapiny. Obiro yudo ka samoro konindo gi bathe kinindo gi bathi konchiel tibro fuolo zaidi. Manyiso ni kinindo gi bathi ka en middle lobe to kinindo gi bathi konchiel koma is not affected to ibro winjo ka ifuolo zaidi. To kinindo gi bathi koma obedo affected tibro winjo ka kora ng'oa ok ifuol sana ningeche koro okego cha ok okere koduogo obo mamoko. Ningeche ka koro wacho ni koro right koni mobedo affected tinindo godo. To kinindo gi kono tiwinjo ni in gi kwe kabisa. To kilokori ka kono jony mondo chak iduogi nind gi the right side. Ochal makere. To koro kere. Koro kokere to jatuo biro kona winjo ka nindo gi batha koni ta winjo rem. To kendo maknaga maka kanyo wakawe simb Sharon. Hello Sharon, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Koro an gi nyathi ma sani ja higa 2 gi nus. Tonya an gi nyathi ma sani. Hello. In gi nyathi ma ja higa 2 gi nus, wawinji? Higa 2. Koro nyathino osebedo gi shida mar fuolo. Alafu kore osebedo ka nigi gine. Kore ok osebedo maber, koyweyo to tuaro kabisa. To ka en gi owa to en gokego mang'eny, okego wuok e ume gi dhoge mang'eny kabisa. Koro yudo kata gotieno konindo to ok onyal nindo straight, odwa mana onind kotenore gimoro ka mondo mi oyud kaka oyweyo. Koro laktar apani kata doko ni simbe ong'adore to chandruogni to wawinjo ni en ang'o. Ting'eni ma kore okego mang'eny sana mawuok nyaka e dhoge nyaka gi e ume ma ka onindo tidwa ni mana mondo mi otene daktari. Eman miyo natemo wacho mokwongo cha ni position ma entiere ma chalo ka gima entiere en pod nyathini pod nigi sinuses mana wacho ka gi waluongo ni upper respiratory problem. Obone mamalo to gi sinuses magigo emantiere gi tabu. Inyise nang'o? Koro gima nyise ni mondo odhi hospital machiegni kode mondo odhi otimne cheko makare mondo kanyalore to bende otere mondo e physiotherapy mondo odhi okonye kose ibiro miye medication, obiro miye yath kendo medo tere e physiotherapy mondo timne exercise mondo gol okego mang'eny go mondo clear chest no. Nikech seche ma ong'eny ma koro wuok e ume to wuok e dhoge kata wacho ni ong'eny saidi kendo pek saidi, nyathini nigi chandruok mang'eny. Nyathino nigi chandruok kendo mane manyalo hinyo jatuo haraka sana. Nikech ka kifua ofungana
to koro mano nyalo hinyo jatuo kabisa. Kata kochiemo to nyathino ok nyal chiemo obed gi afya maber. Koro kata kochamo yath to tere mondo odhi otimne physiotherapy mondo kego mang'eny e ume to kendo manie dhogego oywa mondo gol oko. To nyathino mondo yud kaka ikonye. Daktari, aneno ka thuolo mayo wawang'wa ka awach mogik madiwewa godo kotenre kod weche mag bedo kod kor maler maonge gimoro amora iye, onyalo bedo pi, onyalo bedo kego, giminyalo timo. Wach mogik. Gima nyalo wacho ni nyakwa dam ni obe mondo koponi ng'ato nigi tuo mar ahonda mosefuolo kuom muda kata mar week kata mar 2 weeks kendo kogolo kego, to ber mondo odhi one physician mondo nene, aito physician no ore mondo odhi otimne examination gi physiotherapist mondo bi ochako timne examination mondo wakonye kaka onyalo konyo kifua mare mondo bed sawa sawa. Kono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye daktari, kata ng'ato dwani mondo mi odhi nyime gi twagni, samoro no dwani mondo mi openji to thuolo tame, inyalo yudi namba mane kata hospital mane? Antiere hospital mar Nairobi Women Hospital, kanyo mantiere gi practice mara, arana private clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center, kanyo mantiere. Aito namba na minyalo yuda go di office en prochiko gadek prabich apar gochiko. Daktari nonwa namba no. Nonabiriyo prochiko gadek pirabich apar gochiko. Pero kamano ahinya daktari, en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo gima daktari owacho, nitiere gik mang'eny manyalo timore e kori, samori muonyo yath, samori madho yath, to kiwinj ka lokruok nitiere, sa osechopo monego bed ni chak idhi okang' machielo mondo mi konyi golo kego go duto te, mana kaka ne daktari owacho cha. To kikilinga ni agini biro rumo kende, owacho kacha kinde no kosedhi ahinya, samoro kinindo gi kori konchiel tiwinjo kinyalo nindo maber, kinindo gi komachielo tiwinjo kolit, mano nyisi ni nyaka bedi ni obo konchiel nitiere kod chandruok. Mataye chendo ni en Rwecho Tieno, nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni chendo mar penj laktar. Akaw thuolo mar duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa, jogo picha wa, producer marwa, kachiel kod director marwa, erokamano oriti masani.